Kumachelo nyakoro mng'ajuang Seneta ma Siaya Dr. Oburu Oginga osiemo jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna kuom kiro weche ma obalo gi winjruok e kind duond burano gi mar UDA ma oloso sirikal motisi ni broad based. Oburu wacho ni Sifuna wacho weche gi owuon ma ok chung mar ODM kendo nenre ka gima odhi ataro mar lek ma duond burano. E twak mare e ik moro e gweng' ma Barathing e Ugunja County ma Siaya kanyo gintie kanyakla gi Raila Amolo Odinga bende en ogaye maduong' bura mar ODM. Oburu nyiso Sifuna ne osomre kwa Babu na Mwamba makinde mokalo ne olaw lep lemono ma jagoro mar ODM kana ogalo ni en tiere kod huma. My brother Raila talked in Kakamega. He said Sifuna also has his right to speak his views. I also have my right to speak my views. And my views are that the arrangement we have with the Kinyakwata government is an arrangement which was made by the party ODM. And if you are a spokesman of ODM and you want us to come out of it, can you please officially put it to the party there so that you tell us and we shall move out if our party leader tells us.